Erokamano nyaka Ramogi kuom keto Ramogi TV otieno ni en otieno majaber mar Jumapil. Weche manyien mag Uimore biro ni achiel kachiel nyaka kama intie mana ka kokalo Ramogi TV. Bethuolo mar wuoyo koda namba en 33600, Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno. Mokwongo thund weche. Mungu tunakumbuka wale ambao yuko Mungu kama falizi. Lamo ne obagi ne chunje jopuonjre manyocha machonego e Ndarasha Academy kanyuola mamoko bende nigi achiedh nade mar manyo nyithindgi mapok oyudi. Tumerudi barabara kwa sababu hatuna otherwise, kwa sababu walikuwa wamesema watanunua hiyo kiwanja ndio wajenge, lakini tangu hiyo wakati hatujasikia kitu. Moheo igachiel bang' masira marach marapaya ne timore e Center Malondiani. Johala mauso egenga paya pokodar. Koro sida mawano ka wadwani mondo terwa kocha mapiyo mondo wayud kaka wayudo pi kaka nikech recho dak but pi recho kinyalo uso ka onge but pi. Idhi do ka olosnwa nyaka kama wanyalo time smoking, kama wanyalo time drying of the fish, preparing finger balls. Johan rech e chich rech manie boma ma Homa Bay dwani sirikal mamalo rure gi tieko gero chiro manyasani ni mar ohandgi sani digni. Machiegni ya Ramogi nyinga en George Bati. Kawachako tuang'iyo motende kod weche mag masira wachono timore skul mar Hillside e Ndarasha e gwenge Manyeri. Piny owacho biro kawo ting' mar ik mar jopuonjre manowito ngimagi kendo thiedho mago manoyudo hinyruok e masira mar mach manchano timore skul primar ma Hillside e Ndarasha e kaunti Manyeri. Maoyange nyasi mar apar mar lamo manobagi ne jopuonjre 21 manowito ngimagi e masirano, kama sikunde mapacho kao kwa mondo mi otim chenro makare mar tieko dhungruok e ute mag nindo ma jopuonjre tiyogo. Nyaka sani pok ong'ere kama jopuonjre maromo 48 nitie. Ndalo adek bang' masira mar mach muoch kendo kelo lal mar jopuonjre 21 e skund primar ma Hillside e Ndarasha e kaunti Manyeri, nyasi mar alam mar rapar no bagi ne jopuonjre go. Tunaomba Mungu Kuyo kod lit no kwa kolwasi kine lamo makamano mano yore gi jonyuol, jotelo mag sirikal kod jotend siasa mawuok e alwora no. Skunde mapacho kama idakio kwa mondo mi oket chenro makare mar tieko dhugruok e ute nindo ma jopuonjre tiyo godo, ka jotend skunde bende okwa mondo mi kik kaw nyithindo ma kwan gi oheo kuonde nindo mantiere skundegi kaka yor kwepo midhiero machal kod ma. Tunalala usingizi mnono kweli tukiona mambo haya. Government get serious and all of us let's get serious. Oyangore ni piny owacho biro kawo ting' mar thiedho nyithindo manoyudo hinyruok e masira makamano kendo kawo ting' mar iko jopuonjre manowito ngimagi. Masani ringregi okan e kar kano ringre ma Narumoru level 4. We have teams on the ground. We have the emergency disaster preparedness and response team. We have the counselors or the mental health and psychosocial support. We have forensics teams on the ground, and they are supporting in every way. But it is the aim of the government to see that we have been able to account for all the victims. Itachukua muda, lakini tutavumilia na tuwe na hiyo process. For what reason did the people of Kenya elect us? It is to be there for them, not only in times of fun and jumping up and down, but even in times, critical times like this. Archbishop mar kanisa Jokopere Bade Manyeri Anthony Muheria okwo ganda mondo mi obed kanyakla kendo lamne familia ma owito nyithindgi masirano. Kabende okwo ganda mondo mi omed lamo ne skund primar ma Hillside e Ndarasha. When tragedy strikes is a moment of unity. It's a moment that we seek solidarity. It is a moment we should come together around our brothers and sisters. I would ask you kindly this Sunday, every single Kenyan, wherever you are and praying, that you may pray for these young ones. You may pray for their families. Opoyo piny owacho kuom sinani ma osekete wachne nyaka ne masirani timre, kabende okwayo jonyuol ma nyithindgi no otony majno mondo mi oter nyithindogo ir johocho kaluwore gi pek mar masirano mano kelonegi buok mapek. We thank all the agencies that have come out. We thank the government for its swift action in trying to address the issue. But we also appeal to the parents, in spite of the shock and trauma that you have experienced, please heed to the call of the government. Many parents pick their children from Hillside
but have not yet informed them. And so there are some unaccounted children. And it's only fair that for the sake of peace of mind, if you picked your child, just call. Nyakasani, jopuonjre makwangi romo 48 poko yangore kama nitiere. Kawasude ni familia maganyuola mag nyithindo manyo wito ngimagi e masira mar mach sikund primary ma Hillside Academy pod kuyo mako kama oko nyaka sani pod ok ong'eyo kama nyithindgi nitie. Magi timore kinde ma familia moko igeno ni kiny nochopi osiptal mar yango familia magi bang' kosetim bero ne ringre jopuonjre manyo oseyudi. Familia anyuola kod osiepe mag Kelvin Kafogo, japuonjre mar grade mar 7 e sikund Hillside Darasa Academy, ma en achiel kuom nyithindo mapok oyangi kama nitiere. Wuon Kelvin Jogu, Simon Jogu Kafogo, machunye lit kaloso kendo chiwo chal mar familia no kane kendo lero ni ngimagi kech gi sani yare nyocha giyud lipot mar mach e sikunno. Hatujui kwenye hako mpaka saa hii, watu wanatembelea kundi fariji na tuko na shida sana. Kwanza mimi kupoteza mtoto wangu na die first born wangu na ako na miaka 13. Gik mar manyo kama wuodgi Kelvin nitiere Emma Sande kaen kod gendo ni chieng' moro wang'ene miye nyathine kangima. Kata kamano odhi bede kanyakla mag jok madhi rango duoko mag nonro mag DNA makiny wuok tich itimo hospital Manoru Moru. Tunasikia ushugu mwingi sana kama mimi mzazi kupoteza mtoto wangu, na mimi nilikuwa nimepeleka mtoto wangu shule ili akasome apate elimu na jifuga kula na kunywa ndio nipate pesa ya kumlipia school fees. DCI wanatuambia tuende kesho Madi huko na Rumoro ndio tushukuliwe shebesha za damu na hiyo sijui sample za DNA ndio tufanyiwe DNA. Watoto wameshomeka vinye, hauwezi jua mtoto wako. Oganda mani uchope alama ne kod penjo mathoth mar gima ne otimore momiyo nyithindo matindo owito ngimagi kamoko to pod imanyo mar chiwo hoch mar geno kata obed ni geno dhi kaduono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kodhi nyime nyako Ramogi ni jotend riwruok mag jopuonjre mag mbalariany pacho ka olando ni gichungo ng'anyo manyo gichano bago e Kenya mangima mar kwedo chenro manyien mar pogo omenda mag siro somb jopuonjre. Giwacho ni gichiwo thuolo ne migawo mar somo mondo mi owinji ywaggi kendo owit oko chenro no chenro ma ok morgi e pok mag omenda mag somo ni jopuonjre. Gikawo okang' makamano e kinde ma jatend migawo mar somo Julius Ogamba olando ni gidhi chuogo aput mar nono kendo winjo ywak mar jopuonjre manyaka sani pod omako chung' motegno ni ok gidwar yorno manyien ma sirikal pogo omenda mag siro sombgi e mbalariany. We want to see that a vulnerable student is placed in band 1 where they exist. A student that has capacity to pay has to be placed in band 3. And as we have said, band 4 and 5 are to be done away with totally. Our call for calm on Monday comes from a point of concern for the businesses in the city, for the security of our students, and to give government one more chance to do right by the students. And there has been also intelligence on certain goons who are planning to infiltrate protests that we have organized as students to call for free education. And I want to tell students that we are going to fight on. This is just a postponement of a matter that we are giving the government the last chance. Jakom mar riwruok mar jotend sikunde mag primary pacho bade mag Migori David Okelo dwaro mondo piny owacho ka okalo kuom migawo mar somo medo omenda ma piny owacho chulo ne jopuonjre sikunde mag junior secondary kod jopuonjre manitiere e kind grade mar 1 nyaka mar 6. Okelo wacho ni jotend sikunde nitiere kod pek e tayo sikunde go nikech omenda ma piny owacho chulo ne jopuonjre tin ka e kinde ni ngima medo idho. Okoni ber ka omenda michiwo ne jopuonjre mag junior secondary itero nyaka Sh22,000 kowuok Sh10,015 ma ichiwo gi sani. Okelo wacho ni kata mana omenda ma ichiwo ne jopuonjre manitiere grade mokwongo nyaka mar 6 bende ni piny kendo ber ka imedo.
kaka mar jo senior schools kuom nyathi chulo gin siling 22,000 gi wiye moko matin kanyo. To JS at JS level put chulo 15 per year. Junior school and the senior school management mari biro bedo machalre kendo kata sani ochalre. Koro wabiro kwayo ni with the time wanyalo kwayo the ministry mondo ogolnwa sendi ma ichulo 15,000 per child at JS level, primary level. Gi mondo gi yie gitero no bed machalre gi secondary, junior, senior secondary school michule 22,000 gi wiye nenyi kuom nyathi ka nyathi. Paro ni mano biro miyo watich mayot grade 1 to grade 6 wan gi pek kabisa sendino. Makaber to unego mede tako nyalo dhi to but around 5,000 per child anyalre. Mano nyalo konyo heads of institution mondo wa manage the schools e yo makare. Masira manotimore Londiani e kaunti ma Kericho dwe mar auchiel mar higa mokalo ne onyiso ni thoth johala maloko machiegni kod apeyni keto ngimagi kama rach e kinde ma masira otimore. Kata bed ni bang' masira no jotelo nochiwo singo mar gero chiro manyien Londiani, nyaka sani singo no pok ochopi. Ma nyiso ni ngima johala pod ni kama rach poni masira machielo nyalo timore. Londiani, achiel kuom bombe mayudore e kaunti ma Kericho. Ne ochakore kaluwore kod ohala mar aswekra ka thoth johala maka ochuore bath ndara ka gigeto jowuoth madhi e bombe kaka Kericho, Muhoroni, to kata mana mago morie Kisumo kod bombe mamoko makaluo kod Imbo mar Kenya. Tarik 30 dwe mar auchiel higa 2023, dho oganda ma Londiani ne omoko kaluwore kod masira mar apaya mano ng'ado machuok ngima ji 52. Masira manonyiso kaka johala maka bende ngimagi nitie kama rach poni masira otuch apoya. Higa achiel gi dweche 2 bang' masirano, waduogo Londiani mar ng'eyo ka bende singo mar golo johala e andaki mar tho kendo gero negi chiro oko mar apayano osechopi. Mawaromogo nyiso ni onge gima osetim. Mana kaka johala ni tiyo motelo ne masira, e kaka pod gin genga payo metni, ji manyo bundich, to kod kaka ginyalo konyore. Okinyi mang'ich, Miriam kod Gladys Gadhoni donjo e tich ka gibulo oduma mondo giyud kaka de gikonyre. Miriam en achiel kuom ji manoneno kaka masira no notimore, kendo koni duogone ka en mana mar menyo. Tumerudi barabara kwa sababu hatuna otherwise, kwa sababu hata wakati huo mwingine walitupromise ati watatutengea mahali ya kuwa tukifanyia biashara, lakini hatujapata. Na sasa hatuwezi kaa nyumbani kwa sababu mashida ni mingi sana. Sasa inabidi tukuje tu bado hapa barabara. Kila mtu alifika hapa na alitaja kitu. Na walisema watajenga soko na watajenga hapa karibu, watajenga karibu na kwa mafuta. Kwa sababu walikuwa wamesema watanunua hiyo kiwanja ndio wajenge. Lakini tangu hiyo wakati hatujasikia kitu. Usingoje tu accident yote imefanyika kila mahali, mnaenda mnapeana promise, alafu mnatoka mkiendanga. Tunaomba sana, si tukiwa wakaaji wa Junction wana biashara, mtufanyie vile mumepromise kwa sababu tuko na shida. Joseph Ndungu ma en jariembo mar boda paro kaka masira no notimore kendo nyiso kaka lith lwetene ariyo ne ochote kinde mano reso joma ne ohinyore e masira no. Nilifinywa pale nikiamushia watu lori venye walikuwa wamefinywa. Na mimi si kuona kitu hata chochote. Na hivi vidole yangu ilikatwa ikiwa mbili namna hiyo. Na si kuona hata ndururu hata chochote mimi. Kwenda kuandikisha huko mimi naambia ati mimi niko sawa na vidole yangu ilienda vidole mbili. Gikoni kato bedo ni bang' masira no jotelo mopogore mano chopo kanyo nogolo negi singo mar loko ngimagi. Nyaka sani pod en mana rito. Soko na biashara ya recha itaondolewa kutoka road reserve, ipelekwe kando kidogo, tujenge masoko yenye tunaweza kusaidia watu wetu waendelee na biashara, na wale wanapita barabara wakuwe na njia ya barabara ya kuingia kwa soko. Mimi niko tayari kama governor tutoe pesa ya emergency tununue shamba hapa, na sisi kama county we will have done our part ya kupeana shamba na kutafuta pesa kidogo tuchenge ka market na kasoko hapa. Kanyaka sani johala Londiani koni gik manosingine gi pok gineno. Penjo eni to diponi osebet kit jotelo marumo wang' jopiny kod singo ma ok chopi e kinde ma masiro jukogi. George Bati, Ramogi TV. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua oseyo mano ma owacho ni sirikal ma en eye tiyo kod jochiw arita e yo ma ok odhi kare. Gachagua wacho ni obila mag okwach kich itiyo godo e sando kata monjo ji ma obila gi sirikal kata ma obalo kod sirikal yore mag siasa
ka oloso e kanisa mar ACK St. Patrick's Kayole ibure Nairobi ka. Gachagua wacho ni jogo masire lwedo osebed ka iluwo kendo isando gi jochiw arita kwe maturka. And I would like to ask our security officers from the DCI, please don't take us back to where we came from. The use of the criminal justice system to manage politics made the fourth administration very unpopular. It doesn't make sense to harass Gakuya and Major Dong for no reason because of politics. Arresting them, confiscating their phones, intimidating them. Those things imepita na wakati. I want to ask our investigative agencies to be professional. Mimi naambia viongozi sikizeni ground, wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu ukweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Nakuambia hawa msiposikiza ground mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Hiyo ni kuambia ukweli ama ni kuwatisha? Tuendelee kuambia. Jotelo magazimio la umoja omedo soko wang sirikal lewi winjruok e kinde kod kambi mar Adani Group mar piny India mar kauting mar loso ponde kema Jomo Kenyatta International Airport JKIA. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend DAP Eugene Wamalwa wacho ni nitiere maling'ling moko ma sirikal nyaka ket ler e wi winjruok ma kamano ni mar chich nitie ni mibadhi ma dibed ni gi kata mibadhi diponi gidire wach mar winjruokno. Bende gipenjo gimomiyo Kenya uchiwo rak ne kambi mar Adani ka kambino to osekwedi gi pinje buora. Jotelogo oloso bang' lamo e kar dak Makabete. Can we sell our international airport? Yani hivyo tu kiholela. Hiyo of all the scams this country has known. This one, Adani sell or take over, wamefanya maajabu. Tumesikia ni airport, kumbe hata kwa sekta ya kawi sasa anaingia kwa sekta ya energy. And what we are seeing in Kenya today, the Adani Group was rejected kule Australia. Upande wa Sri Lanka walifukuzwa huko. Upande wa Bangladesh tumekuwa na maandamano hadi serikali ikaangushwa tukiwa na hii Adani Group. Na hiyo sasa ndio imeletwa Kenya, inapewa airports zetu. Tunataka tuseme no to the dubious Adani deal. Opio Ndwariko ni bati atimo mos ne anyuala mawito nyithindgi ajali marach mar school ma Nyasaye kwe chuny giro kamano. Opio Ndwariko gadalo ne kwaramogi kasto Owino Kamino Molo mar Ngodhe wacho ni jalup jatend piny omed tweyo mondo Kenya oyud konyruok. Kata Yesu notieko ndalo 40 kiko tuya machuok kende. Wacho ni jo KWS mondo dhi okony gi Ngodhe undiegi tieko ponde. Okay. Ageno ni jo KWS winjo wach ma kwayo mari Owino Kamino Molo mar Ngodhe. Kasto noka oluoch atuko kawuok Sukru atimo mos ne jonyuol mowito nyithindgi e masira mar mach kendo alemonegi mondo Nyasaye okwe chunygi en wach malit ahinya. Erokamano Auki Diboka ntiro yani Masai ngima dhano en gima nono. Otuo mana kama ua kendo bang'e ok chak nene kendo awuoro tho dwach Nyasaye ma mondo timre. Okay, erokamano. Fidel Isaya kantiri Kanyadoto ajini neno Ramogi TV Makari unikod mama Ujena Nyango Yuri Florence Manyar Suba gi nyithindu duto te. Erokamano kuom kete Ramogi TV bende Fidel aneni Makare nya sana Rapogi Kanyamkago ka ma Otis Tinga Oganyo mar Rapogi Kanyamkago. Erokamano kuom yiero Ramogi TV Otis Tinga Oganyo kentire dala mar Kanyamkago. Mos ne jitema wito nyithindgi wach mar mach litadier en mdogo kawuok Yala emowacho mano. Erokamano mdogo mar Yala. Kasto kaendi bende vina mpesa bende wacho notimo mos ne jok mawito nyithindgi e masira mar machno. Wach okay. Ramogi Leranya pasto mundi tiche marge monyenyore ento wacho ni fwane jaode Sara. Erokamano ahinya. Steve Buru kantiere Uyawi Beach neno yo makare kanyakla gi Simba Jakadani. Dedan Jamba Jaseme Bodi wacho ni batene ni maler ahinya. Bende weche manyien chopono maler kantiere Gashie Nairobi ka late to late ndi Nyasacho mondo oket chunje
jowa mosewito ngimagi kama okwe. Mano Sabato Jatanga kantiere Muhuru Bay, Sumba Beach. Erokamano Sabato Jatanga. Abdalla mar Katito agoyo mos ne anyuola mowito nyithindgi masira mar mach. Nyakoromogi yina moda kaw yueyogi kanyo. An bende kaka Ramogi TV pod wamedo kwayo kendo lamo kod chunjego ma koro sani ni kod kuyo e kinde mag wito nyithindgi Nyakoromogi masira machal kod mano, ka wamedo nyiso jogo manitiere kod thuolo mar timo gimoro mora manyalore mar geng'o gik machalo kaka masiche machal kod mago mondo mi otim duto manyalore mar geng'o masiche go Nyakoromogi. An gi geno ni Nyasaye biro kelo hocho makende ne chunje ma koro sani kod kuyo kaluwore kod lal mag nyithindgi mane onge gimoro amora moketho mach oyudogi mana ka gidhi manyo rieko mondo chieng' moro gibede jogo manyalo loso kata kelo lokruok ne anyuola magi kaachiel kod piny Kenya mangima. Kaka Ramogi TV omedo timo mos ne joma oyudo masirago ma masira osirogi kinde ni, ka jok ma bende nyithindgi medo yudo thieth wakwayo negi chang mapiyo kinde ma gidhi nyime yudo thieth. Wadhi e yweyo Nyakoromogi ka waduogo pod wan gi weche mamoko mana ka e Ramogi TV ma en oimore. Salama sana. Una feel aje at this moment right now? Nasikia vizuri. Na nimefurahia sana. Mam, unaweza ambia nini watu pale nyumbani? Wajipange na kisasa. Niliona hii mchezo kwa Inoro. Nikafuatilia. Sasa naingia upande ya Pembio. Naweka 724177. Kahamusini tu. Sikukuwa nimecheza ati sana. Hapana. Na nikawa mshindi. Kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Pilot, uko ready kutake off na Shabiki Jet X? Ha, Shabiki Jet X inagawa kugawa.
Cheza JetX na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza JetX. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin and win with Shabiki JetX. Endaka prayoga ngwen bang sa dek marutino nyakoro mogi wadhi nyime gi weche manyien mago imore gedo mate sendu bila machega dhiru mo idweche auchiel mabiro kabendo yangore ni chenro mar puodho bila magayo kwe jamni e tong bende oserumo. Ma en ote ma ochiw kod jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir molero mano kendo wacho ni mano dhi bedo achiel kuom yore mag jiwo arita e tong mag sub-counties maromo adek kamoting'o Kisumu East, Aldai kod Muhoroni. Gitwak bang' bedo kod romo mar jiwo weche mag arita e kind tong mag sub-counties adekgo, jodito mag sekta mar arita kaachiel kod jotend siasa e alworano opuodho chugo aput mar dhi kedo gi weche mag kethruok arita. Miriam Keitany, jaod bura ma Aldai, kwayo migawo mar arita kod apisas mag rito le mag bunge KWS mondo chwal omenda mag jiwo weche mag arita e bunge mathothne jokuo dhok kod jomaundu mamoko tiyo godo e buodho obadho mar obila. Yes. Yes. Thank you very much. Was we getting big? I know some of our people did not report. Mikakati ambayo tumeweka itatusaidia sana hasa hii boundary ya Kisumu East na Nandi South, kwa sababu hii shida imekuwa ya muda sana, kitambo sana, ikiendelea hivyo hii wizi wa ng'ombe. Kuna watu ambao wamekuwa na ukosefu ya ng'ombe kwa sababu ya wizi. The task force, which I think is going to start its work immediately, to come up with a border committee. This border committee, I think their work will be to hold meetings, the cross-border meetings, so that we have got a dialogue. In less than 3 months, we shall have the Chiga police station finalized. It's being built right now. One of the departments that we have planned for is the anti-stock theft unit. So there is that one has been approved also by the Inspector General. The participation of the people, as we have envisaged, will really be very, very important in this particular undertaking, and it will not be business as usual. Kowuoke motende kod weche mag jiwo arita e county kata tong mar county ma Kisumu koda Nandi to wadhi ane nyaka Homa Bay. Johan Rech chich rech manitiere boma ma Homa Bay olo ywak ewi rach mar chirono ma giwacho ni mono gitayo tijegi kaka owinjore ka gidwa ni mondo piny owacho mamalo oru chenro mag tieko gedo mar chich rech manyasani ma gedo mare dhi nyime e boma ma Homa Bay e nengo mar siling milion 300. Jafwambo mar Walia Beach kolonwa mathoth ewi wachni. Chako chenro mag gero chich rech manyasani e boma ma Homa Bay nengo mar milion 300. Chiro makagedo mar obiro tieki biro kelo fungruok maduong' ne joan rech mathoth mabende osebiro kagolo ywak margi rach mar chiro masani koro gitiye. Juma mokalo e kinde ma jatend piny William Ruto ne otimo limbe kaunti ni, achiel kuom chenro mag dongruok mane ochuoyo wang'e en gedo mar chiro makamano mane okoni gedo mar ibitieki kapok dwe mar 12 higani oromo. Makontrakta wamekuja na nimekuja kuangalia hiyo kazi na nimeridhika. Kabla ya Disemba mimi nitakuja kufungua hiyo fish market. Tutaweka cold rooms ndio samaki yenu isiwe inaharibika. Boma ma Homa Bay ni kod chich rech maduong' ma joan rech mathoth osebedo katiye. Kata kamano joalago osebedo kaywago rach mar chirono ma giwacho ni ochido kendo ok ber kod uso rech nikech chunogi mondo gipedh rech e lo. Gino mabende odhi ataro gi chike mag ler ka giwacho ni gedo mar chich rech masani koro piny owacho mamalo timono biro kelo nigi fungruok maduong'. Ionge kabisa kata ka kwalok ne customer rech, kur customer neno ni rech olil.
Koro sida ma wan ka wadwani mondo terwa kocha mapiyo mondo wayud kaka wayudo pi kaka nikech rech odak but pi, rech ok inyalo uso ka onge but pi. Koro kar puko yugi be samoro chandowa nikech kacha samoro dung ka gigo osebedo mang'eny. Koro koterwa nam koro wayudo thuolo kaka wawito takago nikech nitie be nyama miluongo na chuth ne chamoge piyo piyo. Aneno ka en chiro maber kendo amor kode kabisa. To ne wagombo ni mondo wadhi kono nikech kar ka tin to be obor gi nam. Koro chandowa. Johala go wacho ni chiro masani koro gitieno bende tin ka opim kod kwan johala mathoth matiyo kanyo kendo ma osehinyogi e chenro mopogore ma gitimo ka gikwayo jatend piny William Ruto mondo chop singo mane oketo mar tieko gedo mar chirono kapok higani orumo mondo giyud konyruok. Kar kae wantiere kama diny. Kane wan e dho nam chon to nwanyalo ng'eyo price kaka rech ne nyalo ringo. To sani ka wan kar kae janam biro go rech mana kaka ene mohero. Kuche en kumoro maduong' mwadhi yudo kama wanyalo momena. Chiro manyasani ma koro piny owacho mamalo gerono biro bedo kod kuonde ma opogore ma biro konyo joand rech kama oting'o kar kano rech mondo kik kethre, kuonde mag chwero rech, kuonde mag uso e kind mamoko ma johala go wacho ni ok oyudre e chiro masani koro gitiyeno. Tido ni modern market ka wadar wadhi to hygiene dhi improve nikech wadhi loso rech standard moro ma step ka step mar fish processing dhi timore kama itime scaling, filleting, makoro rech waduto wadhi timonegi value addition. Idhi yudo ka olosnwa nyaka kama wanyalo time smoking, kama wanyalo time drying of the fish, preparing finger balls, fish skewers, fish samosas wanyalo loso kanyo. Gedo mar chich rech manyasani ma piny owacho mamalo timo e boma ma Homa Bay kaendi geno nitie ni biro konyo joan rech gi eki ma osebedo ka lose marach mokalo ka gidwa ni mondo piny owacho ru gedo machiro no endo mondo giyud konyruok. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ringre nyadendi ma jatuk sinema Winnie Bwire mabedo ng'ere kod nying mar Dida osechopo e pacho kowuok e piny mar Turkey kama nyothoe ka oyudo thieth mar tuo kansa. Ringre ne oromne gi jotuk sinema wetene ma bende okawo thuolo mar kwayo sirikal mondo many riekni mag fung'o nengo mag thieth mar kansa masani koro nengo ne hinyo oganda jo Kenya. Ne orwak ringre ne alap mar ndeke ma Mombasa kama nyuola mare bende ne onyiso lit gi kuyo margi. Ringre Winnie okane kar kano ringre ma Pandia e kinde ma chenro mar ik mare dhi nyime. Mosenindo Winnie noyudo huma kokalo e sinema ma inyiso e Citizen TV miluongo ni Sultana kama notie gi nying mar Dida. We worship you, our Lord. You are. Winnie was a very popular person because of her multi-talents. She was an actress. Winnie was a furniture maker. Winnie was a baker. And Winnie was a musician. Getting treatment is very hard. So when you don't have that money to get to do the tests, you give up. That's the reality. And I would just like to ask the government at least to make this thing, if not free, at least affordable. I am aware there are many forums, there are discussions which have been ongoing. I can't say much right now, but I know it is work in process. But one thing I know, it will take some time. It will take some time. It will not transform within a day or two, but eventually you may get someplace. You know that she was the Madam Fix-It. She was a jack of all trades. Tukiwa tukitaka costumes, alikuwa anatafuta mashina na tushonea. Tukinid nini, she'd go out of her way to actually make you look good because she was very specific when it came to image, when it comes to an artist. Matimo mos ne anyuola no nyakora mogi kendo omedo kwayo negi hocho makende kinene ma gin kod kuyo kalore kod tho mar Winnie mabende ng'ore kod nying mar Dida e tugo mar Sultana maneringo e Citizen TV. Nyakora mogi bende iwinjo e masako it e jomane bende ini wuon isechiko iti miwinjo ni to gin mage masako it. Josiasa kod jopiny osebedo ka gedo itwa kod weche mar wayo ng'ede kendo miyo jopiny bedo gi mor. Weche gi nyakora mogi ochoki kendo loso kod jafwambo marwa Walter Nyambaga e chenro mar masako it. Winjane mago makata in bende dhi sako iti. Bas,
Josiaya untie. Jo Ohanya biane uruka. Mama Elena Chieng. What is? Wase chandre e gweng'wa ka. Nang'o? Wase chandre e gweng'wa ka ni jatuo ka tuo tidhire gi ulubar. Ulang'owa? Tidhire gi ulubar. Elen, iwacho thiwi ma wilbaro kose? Kata ano setera gi ulubar. Nyako sibital. Moko nyuole yo. Jotelo biro loso. Tonge. Kodi sedhi tonge. Wasiemo nigi mana beche magidhiye. Sawa kare. Millie Odhiambo, ikoni Shosh kod Dani. Ere ma ine od bura? No, I'm not the Shosh of the house. I'm the Dani of the house. So I'm not Shosh. I am grandmother in Luo. Aringo meja nyubiero nyamin captain. Amilo. Speaker ngor. On record. Tell me what I said on record because I was never given a chance. No record. Honorable Millie. No record. Give me what I said. On record. Order. Wa. Kalomo golokoke. Anyway, Agwambo. Haya. Josakwa otimango. Josakwa umor. Tukopada umor. Win. Agwambo pakria ne mate. Joy. Ideko ge pakruok. Woi bahadu. Tiwa kidogo ndio chuothoro ngachuri oyoma. Mama Ida Sarach. Uone machuok. Mokwongo apogo ndanda tatieko. Nikech ageni sa osedhi mang'eny. Opug Nyasongo. Mukane miel woman rep. To ikoni miyo moro fuongo wach kure. Gimiriambo manono ni nyaka nyada makanya balani min kara chuonyo kodidika dhako marandiga manigidi chuom nyasao gwedho gi nyithinde dek nolotho wuoth kana chimoroni ashinde katika jina la Yesu. Rigiji tonade. Don't worry my brother. Ni sani iludore nyowuoyo e wach broad based ne. Kwa hii serikali hii mimi ndio mwenyewe niko ndani. In chum German. Mimi ni chuma ya zamani niko ndani. I'm inside. Sudane matin mondo ukebicha bodonji. Hii serikali si nilipigania. There is no way I can move even an inch. Ket Waruguru. Ikoni jomoko teso ng'awa. Ulimawan Rigathi Gachagua. Donge onge ng'ama omulo Murema. Mnamtesa na kumfinya ndio nao raia wanampandisha juu. Bora msiguze mlima. Sana katika ndege ya Sasit. Joma pokno idho ndege. Ara winjuru wudo suna. Ya saa 8:30 kuelekea Nairobi. Itachukua muda ya dakika 40. Junet. Kisumu nyaka Nairobi seche adi? Itachukua muda ya dakika 40. To ere gir math e ndege? Hakuna chai, hakuna mandazi hapa. Nikech ndege osewuok, Ruto, jo Kenya dwa dhi kure. Where they wanted to travel to, if the airstrip is built, they said they wanted to travel to China. Kanye? They said they wanted to travel to China. Masako it kod Walter Nyambaga. Nyakoromogi mago Masako ita kod Walter Nyambaga kaka iwinjogi achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Nyakoromogi amora ahinya nikech iwinjo kaka mago nyalo miyo ng'ede ni Nyakoromogi kore irwayo mos ka inyiero nikech piny opong' gi weche mathoth. Kiyudo manyalo miyo yenye lewi matin bende jione ka in gi dimples kata oyo sami buonja kata sami nyiero to gini machalo kod Masako it gi Walter Nyambaga. Kok kamano gi sani Nyakoromogi na mondo mi dhiane yueyo na singo ni mondo asome oteni moko ariyo adek kapok adhi e yueyo machielo e Ramogi TV e weche manyien mag oimore tinende ni. Anno ka ji medo ndiko na ka kendo luom gi aluoma ni to gin joma chalo nade ma medo ndiko na gi. Anno ka Engineer Obura Woodrongo wacho ni
entiere mikindani Ramogi TV nyonge mayom gi weche manyien. Erokamano nya George Beng ja wud kod wogo wud tsunami aluo chenro makare kabisa kod wogo North Kanyamkago ka wacho ni pole ne joma owito ngimagi ma owito nyithindgi e masira mar mach odichieng' ma nyocha gwenge ma Endarasha. Joshua Gimode Oboyere wacho ni en bedo nena yo makare iluonge ni chief nyadidek. Kendo wacho ni weche manyien mag Ramogi TV mole mo sentiere gwenge mag Kisumu City. Erokamano chief kuom weche manyien kendo luo Ramogi TV. Jalup jatend piny ochako ywak chon manade yawa Maurice Orondo mawuode Migori ma penjo kamano. Okay, oto lela wacho Ramogi TV neno malera ahinya kendo mor gi weche manyien gin gi familia ni tute otimo mos ne jopuonjre go kachiel kod mabene yudo thieth okwayo negi chang mapiyo. Baba Papa Mauruang Apala wacho ni pole sana ne jonyuol ma owito nyithindgi e masira makoch machal kod mano. Shemutho Soja wacho ni but I'm following the news kendo amor ayie kod paro mar jiwarita e kindwa goganda manandi en chandruok ma osebedo kuom thuolo malach. Kambi mar obila onego medi e tong' mar Sondu kod Muhoroni bende kachiel kod e tong' Sondu Muhoroni mondo neni arita obede kind county ma Kisumu kod counties mokio kode. Otherwise walui kod engineer Maurice Ademba mar Kenha wacho ni wamor ahinya kod weche manyien. Erokamano ahinya. Councillor Francis Obwanda wacho ni Ramogi TV ler kendo mol mos gwenge mag game omor kod weche manyien manitiere. Abdalla mar Katito wacho ni agoyo mos ne jonyuol ma owito nyithindgi walamo ne gi Nyasaye mondo obed ne gi jadier. Awinjo Ramogi TV kantiere Mombasa kendo mosna baba na James Ogea kod minwa Nyogan. Erokamano ahinya waywago mana wacho Maganga Jaola ma Kioru pole sana. Kasto antiere Mombasa amora ahinya kod weche manyien. Masako itno noma sana wanene gi jaode Marion Amila mano Peter wacho na kamano. Makaluga japenga achiel ma Bomb Center wacho ni nene yo makare kendo mora ahinya. Kasto director Chingo Mwabi ne kuni Ramogi TV almost gi weche manyien maleo kendo mamiyo ji bedo kod ng'eyo. Kamano nyakwara Ramogi wakawa ne yweyo gi ka nikech pod wan gi mamoko ka waduogo kik idhi mabor. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngo jogo matwak mar rameny piny. Chik by Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. The same way
I was told uko na ukimwi. This person who's giving me my results tells me, you have cancer, without counseling. But because I have HIV, they had to remove the womb, the uterus, the ovaries, all those things so that it doesn't spread. My name is Sally Agalo, and this is my life journey. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ngima maichiko gi gik ma ji ohero, jolupgi kod uma ma ji yudo e mbui. Rom gi miyo moro ma chunye chandore nikech uma, to olokore misumba e mbui. Gik ma pusga. Jogo kia na anga mama di mama. To nyare oting'o ting' mapek nikech gik mane otimore chon. Mama na en socialite. E piny ma pach ji ni e mbui seche te. Sabed mabera go i picha. Adwa posti ka uono. Be miyo ni biro fwenyo nengo mar ngima madier kapok sa odeko ahinya. Biro fula nikech anima. Scholarship mo ueno. Ngama nami. Koke ma fans magana. Ne sigand miyo gi nyare manyagore kod ngima ka gidwaro hera kod ng'eyo. Ne sulwe e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nakoromo gi machiegni wadoji weche mag tuke. Eliud Magut kaachiel kod Cynthia Jerotich joloch mag ng'we kinda mar Nairobi City Marathon manobagi e chuny boma ma Nairobi okinyi ma kawuono. Eliud Magut noloyo ng'we kinda mar joma yawuoyi bang' ringo kuom seche 2 dakika 9 gi nyiriri 47. Josephat Bet gi Manuel Sikuku notieko thuolo mar 2 gadek kaka giluore no. Cynthia Jerotich notieko thuolo mokwongo e kidieny mar Wakeni bang' ringo kuom seche 2 dakika 28 gi nyiriri 2. Lilian Chebino notieko thuolo mar 2 ka Peris Jerono nokawo thuolo mar 3. Robert Kiprop gi Marion Kibor notieko e thuolo mokwongo e kidieny mar yawuoyi gi nyiri e ng'we kinda mar kilomita 21 ka Mos Kipkemoi gi Edna Kibiwot norieny ng'we mag kilomita 10. Sajili pale na basi wanatimka katika njia ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Kumbuka kwamba kuna zile water points ama vituo vya maji ambavyo kwamba wanariadha basi wakifika pale kama wanariadha na hisi kuweza kupunguza kidogo lile jekejeke basi wanapiga tama la maji. First coming in at 42 kilometers. She is doing a great time. 2 minutes and counting down, 27 seconds. She is doing Ladies and gentlemen, and the winner. Way to go, and she's in. A round of applause, ladies. That is Jerotich Limo doing 2:28. Kawasude ne riwruok matayo tuke mag rugby pachoka Kenya Rugby Union okwanyo jotugo kowuok e kor gwenge duto ma pachoka maloso ayanga tim mar Kenya jotugo ma yawuoyi ma higni nitie piny 18. Chenro no ma bende nochaki dweche 4 mokalo norumo ayanga alap ma RFUA Grounds Nairobi ka jotugo maromo 30 nokwanyo kind jotugo maromo 240. Tim no ma okwany biro kawo ting' mar ting'o nying Kenya e tuke mag rowere. Kocha mar tim Kenya jotugo ma higni piny 18 Paul Odera olero ni okang' ma kama en mar rango kaka Kenya nyalo bedo gi jotugo e higni mabiro. Jogo ma okwanya biro tugo tuke mag osiep gi pinje mamoko kaka yor yudo lony gi gero mich margi.
So what we're looking to do is we want to choose 60 players. So that's 4 in every position. Put the team together and hopefully either organize a friendly match, probably against our neighbors Uganda, or the ultimate plan is to take the team down to South Africa for a tour, training tour, and then also play some matches there. And then that way we can build on that. Team mar Kenya Harlequins oloyo tielo mar Drift to the Sevens e tuke mag rugby league maduong' ma pacho ka manobagi alap ma Mombasa Sports Club. Queens oloyo team mar KCB RFC points 15 kuom 12. Austin Sikotwa noloyo ne jobengi points 5 mokwongo kapok Fogaga Leonard loyo ne Harlequins mane otero tugo yweyo ka timbe goromre points 5 kuom 5. Bang' jotugo wuok e yweyo, Tyson Maina nomedo ne KCB try mar 2 ka jotugo wadgi Festus Shiasi nomedo conversion. Harlequins kata kamano noyudo try mapiyo kokalo kuom Amon Wamalwa mane omiyo Queens loch. Tielo mogik mag tukegi ibiro bagi e kaunti ma Nakuru e kind tarik 14 gi 15 mar dweni. Thierry Neuville goyo kang mar kawo loch mar FIA World Rally Championship bang' loyo tielo mar